Min oda jalup jatend piny Pastor Dorcas Gashagwa ne otimo limbe ne joma otwe e od twech ma Kandege mayudore e kieo mar Kenya kod Tanzania e kaunti ma Migori. Pastor Dorcas e bwo chenro mare mar siro nyithindo ma yawuoyi ne ojiwo ji maromo 150 ma otwe kanyo mondo lok timbegi bang' tieko twech margi mar bedo ranyisi maber ne jopiny. Od twech ma Kandege nigi jotwech 150 ma odinegi e kind dwe achiel kod higni 5. Pastor Dorcas osebedo kalimo ute twech to moloyo mago mag joma chuo mar goyo mbaka kodgi kendo miyo gi puonj, kama oselimo ute twech ma Kiambu GK Prison e kaunti ma Kiambu, Rumurutu e kaunti ma Laikipia, Chuka GK Prison e kaunti ma Tharaka Nithi kod King'ong'o e kaunti ma Nyeri. Bende osetiyo gi limbe makamano e pidho yiende e ute twech e chenro mar pidho yiende bilion 15 mane ochak kod jatend piny William Ruto. Kuzia na 30 na bado you have not given up. Ujakata tamaa. Nimekuja kama mama kuwaongelesha watoto wangu. Msikate tamaa. Don't give up. Mmesikia vile ndugu zenu wakiwa jela wanataabika kutaka watoke waende waweze kuendeleza maisha yao, kwa sababu hawa ni baba ya watu. Wana bibi, wana watoto, na bahati mbaya wamejipata hapa. Wakirekebisha na sisi tuko huko nje boys. Let's be careful. Skul primary maundie kama yudore